Anyulo? Ma nani mano nga junior. Te wacho nang'o? Tidhi nade? Idhi ma fit? Idhi ma fit? Penjo ni idhi nade? Idhi ma fit koso? Ai sawacho. Ai, to mana duoka mane no? To maga duoka mane duoko go ji yawa kata mo machon. Kosa se chwanyi takia. Ok chwanya nade. Mano ng'a mano duoko ng'ato kamano no. Ni wachato pok na neno muma. Podi? To magi chango pano kisom ka muma. Asomo ng'ato mano pok na neno. Ng'a mano wacho gino. For your information. Yesu gian kende wacho ga wacho. Mano che waten. Mano tadi Yesu nete brega na de gada de. Ari juni ite be miaro ga mbaka moko mofuo mera to mana to keni wang ni dwa fuo mara mnade no. Adwani lakini gino ine mane wacho makati ne ango ne Yesu to onge kanyo. Bwana Yesu bende ne ga duoke moko. Niko ne cho be wa mapani no de wa mo Pilato gere. Odio ne bwana nyaka koro wache nyane ka kenyalo chit ne Galili ka wuogi. We biro ka kae to no changi ji. Ai to duogo ji marach ni ng'ato penji ne ya. Ni wuod Nyasaye ti duoke ni se wacho. Yesu bende nigi wich moro. Ai to ne ande kama ne Yesu mora goma mano ta appreciate. No ti mang'o. En kama no nini no. Kama ngeni no ng'eyo. Ngeni sama ne nyalo bedo gi ngufu moro to ji underestimate. Nyalo paro kama Yesu noduogo ngiso Peter duoko pala. Ka Peter golo pala dwa ng'ado iti. Osega ng'ado. Itero podi ng'iyo biwe ni pok ng'ado. To moro man donge joko biro donge Judas obiro gi joka. Ni bwana mimi na nyodho nen. To ko biro ni to Peter no se wuotho pala mo ng'ado iti jatiji ruoth cha. Ane gomba ka pale mo mama we mana ni nyathi moro mane dwa bar cha. To ng'ama dwa bare cha no ken Peter kara. Maja Judas. Emane dwa baro nyathino. Judas kama no baro jindasi ene gima ng'ama ne nyalo tame. Kuri kia Judas bwana ito kende kia moma ina yudi. Judas mangeyo Kariot. Kosulungan Kariot. Yani menyalo aja kata mana ni. This is a boy. Judas is Kariot. Kariot no tere ni yani. Ni tie kaka no da. Koro nyinge kite koro yan Judas kasi kito is. Donge is. Do Kariot yani Kariot no tende ni. Mane kaka no dak ngima moro kanyo marach. Koro Kariot to ken Kariot moro mane ngane oidho cha. Macha Kariot. Kariot en gach gine. Gach ponda. Ile yo bende yawa no idho gach mach modho lala go. Tudiri bole gach mach kara jo power gi onego bedi. Mo mate mane ng'eny gi geche gari laya cha ben to ne en gari mane no. Gari laya ne nitie. E piny ka wan mana gi gach mach gach jo sitima. Kende to gi gach reru. Ai to koro mane wan gi gach mach no mane lijo dhego gari laya be ket kanyo. Gari laya Yesu alitembea to we nikech mano no kapok oidho. Mane pod wuotho kaka inyalo wuotho akanya gacha te thi stage. Dong yude na riaka. Riak bani. An ka information. Inge muma mi loka taro. Be kata taro no be sama yude ne poka loko pada so mani mana juni muma. Mos kamo kete ready cha. Bible red. Lakini ita hivyo ayingo ugakarwa kae gile gosipe gine. Bwana ita miaro ga jamu bi. Ya, nyulo.